Ramogi jwango yaore kendo machiegni e chenro ni maru piny odiochieng' ma kawuono ma wakelo ni chenro ni maru piny kochako sani sa 12 mar okinyi nyaka sa 5 mar onyango. E chenro ni ma en WCW wadendo jogo duto magin nyidendi minewa kachiel kod osiepewa duto. Ma en odiochiengu kawarok machiegni chenro maru piny anyinga Cleophas Oluoch. Oyaore nyako Ramogi jwang kamoro amora ma intiere ageno ni chiemo maber kendo Ruth Nyasaye oyao ni piny e yo makari. Iwacho ni piny karu to ru gi mage kama intiere piny oru e yo machalo nade. Wan to runwa maber kende momiyo wantiere kayo kinyi makawuono mar kelo nu chenro marwa maru piny machakore sani sa 12 mar okinyi nyaka ngomol kanyo sa 5 mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi jwang kamoro moro mintiere odiochieng' makare chieng' tich adek odiochieng' ma bende biro bang' jod bura ma pacho kendi noreso jo Kenya kaluwore gi medruok mag osuru e mwandu mamoko. Kamoro moro mintiere machiegni chenro makama nyinga Sharon Ong'ao. Cleophas machiegni kendo warwaki ni oyaore machiegni kendo ichiu nade kawuono? Achiu maber. Wuod Nyasaye erokamano. Iwacho ni ka ingima tikia gima ng'at mantiere oko changa mantiere kitanda mar midekre kale. Iwacho ni thuolo miyudo mar bedo mangima ma thuolo machielo ma Nyasaye omiyi mar goyo erokamano kendo amor ahinya mar duogo kendo machiegni. Naluwo chenro achiel kachiel kata ka ntiere iwacho ni manino lo ligo rumo gik mathoth osetimore to kata kamano wang'e maber ni odiochieng' ma kawuono wantiere ka mar kelo ne nyikwa Ramogi jwang chenro mong'ith. Iwacho ni chenro molony ahinya to kata kamano daher ng'eyo ni odiochieng' 2 mokalo osebedo nade to kawuono nade? Joyce. Anta ntiere maber kar maniu kanyo Cleophas. Nyocha waneno ka johera mag maniu ochako loko nying mag jazi magirwako. Gikawo karatas moto gimuono godo piny kanyo to gindiko ni sit. Kora kia ni imbi timo kamano. Ano kaweyo nikech wan gi coach manyien Eric Ten Hag mong'eni dike season manyien. Nutieke namba die. Lig ne watieko. Ne watieko kendo koda kata paro. Tekne ni utieke. Namba 6 ok rach. Pod wantiere Europa. Sharon ichiu nade? Achiu maber. Amor kuom neni. Amor. Bende polo be mor. Polo mor. Rei polo yudo ka in kan. Mana kama nyako Ramogi jwang mana kaka pile chenro maru piny odiochieng' ma kawuono bende ng'in wadhi muol nyaka kidieny mar mbaka oromo ka onorom nyaka sa 5 mar onyango. Kwa kamano kiny ma kawuono wan ka bang' maindi Cleophas Oluoch dhi kelo ni weche manyien mar mondo mi ibed gi ng'eyo gik matimore kor gwenge ma bende intiere. Bang'e Joyce Oduor dhi biro ni kanyo kod nonro mar gazet. Bang'e dhi biro gi twak mokwongo e chenro maru piny. Joyce okiny ma kawuono diher nyisogi ni twak mokwongo e chenro maru piny wan gang'o. Kaka pile bing'eni kwa chako gokinyi to ber ka watemo kolo ne joneno magwa weche mosebedo ka timore e pau siasa. Kalore ni sani odong' mana ndalo 75 kende to jo Kenya dhi e debe. Akoro ber ka jo Kenya ng'eyo ni siasa ochomo kanye wang'isogi ni mae matimore to gin bende ginyalo bedo kod thuolo mar oro pachgi kata penjo moro amora ma ginyalo bedo godo ne jolony. Mana kama nyako Ramogi jwang gigi duto katimore odiochieng' manyoro pod nitiere achiedh nade nitie jogo ma pod kia jochung' magi dhi bedo jomage nitiere weche ma pod nitiere doho manyaka sani doho pod oramo ni weche manochwal e doho kotenore kod jalar kom mar gavana e kaunti ma Mombasa pod nitiere kanyo to penjo maduong' en ni bende pod en gi ratiro mare mar chung' kaka gavana e laro kom mar gavana e yiero maduong' mabiro madhi timore e kaunti ma Mombasa madhi timore dwe mar 8 mano Mike Mbuvi Sonko mane en gavana machon ma kaunti ma Nairobi. Weche osechwal kanyo koting'o nyaka mago maga thiche ok apisi mane impeachment notimore higa mokalo to penjo maduong' en ni bende oromo mar bedo kanyo. Kwachiko kanyo wadhi donjo chenro no mar tedo gi chiemo nikech kaun en chieng' tich adek kendo tich adek en odiochieng' ma koro wakelo mana chiemo. Gima nyalo nyiso joneno magwa ni kawuono dwa chielore kendo dwa tedore. Kaka pila nyiso gi ni gikaw mana kalam gi karatas gibedo godo piny. Kochopo kanyo sa 2 mar okinyi to gindiko piny recipe mar gino mabotedo. Ok adwa chako miyo gi muluma sani nikech en okinyi ahinya. Jomoko dhi kata tis nyalo tamo. Bang' mano nyako Ramogi jwang wadonjo e mbaka oromo. Sharon mbaka oromo kawuono wakelo ne joneno wang'o. Nyako Ramogi jwang odiochieng' ma kawuono e chenro mar mbaka oromo dwaro neno ni bus parks ma bende nitiere alwora magwa mago kuonde yiengo nyamburko bende gintiere kare mano koluwore gi thuolo
mago magiengo nyamburko. Bende wang'eni dhungruok mag nyamburko osebedo ka mienje thoth bus parks ma bende nitiere kor gwenge mopogore opogore. Achiedh nade ma bende gikadhe gin mage. Odiochieng' ma kawuono wabiro bedo gi jodito, wabiro bedo gi derepe mag matatu. Wang'eni ka riembo nyamburko ma Nairobi mong'ere kaka Green Park. Bende nanego bed ni ya odiochieng' manyoro okang' ma kamano nok otimore. Koro wabiro ng'iyo ni nang'o men nok otimore to nang'o men nyaka sani. Nikech Green Park cha waneno koselosi kendo en makare mar mondo mi nyamburko yienge. To wach machielo ma bende ni miyo odiochieng' manyoro kano temo rango ute mopogore opogore. Wach mapek en ni odiochieng' ma kawuono mano dhi bedo odiochieng' achiel bang' ka yepo mano nego bed ni ya odiochieng' manyoro ne ok otimore. En ang'o miyo jopiny paro ni bedo gi Green Park ma Nairobi Green Park Terminal ma Nairobi ka riengo bus manyien ma koro okete buore Nairobi kata ok en mana ma Green Park no kende. Opog nitie nyaka Mangara gi ma geche mawuok Westlands bende mawuok Wayakiwe bende bende nitie kanyo mawuok Mombasa Road bende nitie mana ka. Penjo maduong' en ni en ang'o miyo itere piyo ahinya. En ang'o midwa no kete tim piyo to bende oganda gi derepe gi bende be gie gi wachno giwacho ni keto Green Park ma kamano ok dhi konyo oganda kendo ok dhi konyo tieko dhugruok mag nyamburko mantiere buore Nairobi kae. Magi mathoth jolony nitiere kawuono e chenro mar mbaka romo kendo wadhi yudo mathoth kotenore kod mago gimoko bende matimore kor gweng' mar nikech chenro mar mbaka romo en chenro ma wakelo ni twak no nyaka diero di kanyo kama intiere ka wawuoyo gi jofwambo wa mantiere kor gwenge Kisumu, Mabei, Migori, wadhi nyaka kaunti ma Mombasa nyaka Siaya bende wabiro winjo pachu okinyi ma kawuono. Itudri kodwa SMS line marwa en 3 ka itudri kodwa Facebook mantiere live kitudri kodan bende @cleophasoloch kuonde tudruok duto mag Facebook, Twitter kachel koda Instagram. Ramogi Juang, seche ma ioronwa penjo mari kata ote mari nyisowa nyingi to inyisowa ni inenowa ka intiere e gwenge mage. Ka kamano to an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Ramogi Juang abi nyalo tudre kachel koda mbui maga duto te koriwo Twitter, Instagram, Facebook, TikTok. Kik wi wil godo yuda @SharonOng'aw. Ramogi Juang machiegni nikech ma Enrupi. Irton wecho kinyi ma kawuono. I will enhance disability fund to give all PWDs effective social protection. Zile port operations zote tutazibadilisha sheria, tutabadilisha sera, ndio mambo ya port operation irudi Mombasa. Ukisikia mtu anaahidi bilioni hapa, bilioni pale na haelezei vile atapambana na ufisadi, pesa itatoka wapi kama itaporwa yote? Na ni kinyume cha sheria haswa kutumia gari za serikali kwa shughuli zako za kibinafsi. Ramogi Juang oyawre kamoro mara ntiere kendo machiegni e chenro ni mar Piny kama kendo ni weche manyien ma wasechoko odiochieng' manyoro kod mago ma wadonjono e mesa mag ka weche manyien okinyi ma kawuono e Ramogi TV chenro mar Piny. Nyinga Cleophasoloch. Mana ka waseyudo weche thund weche okinyi ma kawuono wachako kod weche ma kamae motenore kod weche go mag ohala gi jogo duto ma otenore kod weche go mag yudo osuru. Jopiny kod kembe maloso mwandu otony bang' jood bura kwedo okang' mar piny owacho dwaro medo osuru ne mwandu mopogore opogore. Kamati ma od bura ma ochung' ne weche go mag omenda odiochieng' manyoro ne ochwalo paro mag chike ma ichoko godo omenda kata finance bill. Mogo, pi modho, gik mamit kaka peremende kata chocolate bende mane piny owacho oramo ni nyaka medne osuru koro nyalo tony bang' komitino ma otelne kod jaod bura ma Mabei Gladys Wanga winjo ywak kowuok kuom jopiny kod johala. Edwin Okoth miyo waler e wachno. Bang' somo mar budget dwe mar Ang'wen higani, piny owacho ne odong' kod wich bar mar neno kaka omenda maromo siling trilion 2.4 ibiro chok e yor osuru. Paro mar chik kata finance bill mar higa mar 2022 ne oyango moko kuom gik mane dhi mede osuru mane miyo oganda buok ni nengo gi koro dhi medore
kata bed ni pek mar ngima ok osebed mayot ne oganda mathoth. Mogo mar kuon kod mok ngano en moko kuom chiemo mane wachore ni nyaka medi osuru kod 16%. Jood bura ne owinjo ywak kendo wito parono oko. Kembe maloso chupni mag glas e pacho ka mane geto kod medruok mar osuru mar 25% koro tony, kama bende jood bura ne otamore puodho parono ma iwacho ni ne nyalo nyayo tiyo kod chupni mag jwala kata plastik. Ne en mor bende ne kembe maloso kuong nikech paro mane ochwal kod migawo mar omenda mondo med osuru ewi kuong kod kind 10% kod 20% bende ne owit oko. Jood bura go ne owacho ni okang' ma kamano nyalo nyayo metho mag kuong ma ok opuodhi. Mano koro tiende ni math ma kamago nengogi ok bi idho. Joriemb apiko mane ni kod luoro ni nyalo med osuru ma igolo e nyiewo apiko nyaka Sh13,403 bende koro tony. Ne kembe mag goyo punda, osuru mane chano medi nyaka 20% kowuok e 7.5% koro ok dhi timore. Kaba kamitino ne owacho ni mano biro mana miyo oganda thuolo mag goyo punda katiyo kod kembe manoko mar Kenya to ok bi miyo giwe goyo punda. Ne ute mag fwambo, fuong'ruok koro dhi neno ewi osuru mar 15% manidwa kawe lendo mag kong'o kod goyo punda bang' jood bura wito paro makamano oko. Paro mane oketi ni jogo man kod ywaruok ewi osuru e kindgi kod migawo machoko osuru KRA nyaka ket thenge 50% mar omenda ma giywareno kapod nonro dhi nyime bende ne owiti bang' kembe ywak ni mano mayo gi omenda ma onego bed ni gitimogo ohala. Jogo matiyo kod mwandu mag dusruok to ne ok otony, kama osuru margi dhi med kowuok 10% nyaka 15%. Pek koro en mana ni piny owacho nyaka many yore moko mag choko omenda ma ibiro sir godo bajet mar Sh3.3 mane osom higani, ka bende piny owacho medo thung' kod hola ma osemedore okang' mamalo kuom higni 10 mosekalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Edwin Okoth kuom ripot ma kamano. Wadhi nyime wechego mag siasa. Mokoro oyudo kanyo ni jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga odiochieng' manyoro ne obago romo kod jogo man gi ng'ol kendo singo chwalo negi kony ma owinjore. Raila bende ne olombogi mondo gilut ne ombulu e yiero maduong' tarik 9 dwe mar 8 higani. Walter Nyambaga nigi lerno. E nyasi mane obagi alap mar tuke manyayo stadium, jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga chiwo geno ne oganda modak kod ng'ol ni piny owacho mare biro rangogi kod wang' mamuol ponono ka otend piny Kenya. I will invest in public awareness and the creation of a tolerant society that respects people with disabilities. As President, I will instigate reforms that will ensure anti-discrimination protections and obligations to provide reasonable accommodations, access, employment, and social supports. Odinga bende ne ojiwogi ni mondo kik giwit geno to gibed mana jok machiwore ni mar thoth gero teke kendo nigi paro maleo. Disability is not inability, and the people who are disabled have a very important role to play in our society. Baba, watu ambao wamewachwa nyuma sana kibiashara ni watu wanaishi na ulemavu. Ukienda vile wanavyofanya biashara, baba, utaweza kushangaa na kulia machozi. Mimi namjua baba. Why am I saying this? Because baba told me I have a disability called low vision. And I had suffered a stroke. Na hiyo stroke ndio nilifanya nilikuwa natembea na wheelchair before. But now I can walk. And it's because of baba. At my last birthday I said my parents gave birth to me twice. I stand here as a person who has been in trenches fighting for the space of human rights, in the space of women's rights, in the space of the persons with disabilities, and I have never seen resilience like the one for Honorable Raila Amolo Odinga. Negi singo siro jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kochopo tarik 9 dwe mar 8 yiero maduong'. Amezungumzia mambo ya 6,000. Ni walemavu wangapi wanapata 6,000? Kuna mlemavu anapata 6,000? Mnapata pesa ngapi wala wanapata? Labda 2,000 ama kuna, si ndio? Lakini Baba Care amesema ya kwamba tutapata 6,000, si ndio?
Our university are not accommodative. You, Baba, when you go into that seat, kindly champion for the PWDs and also for the employment opportunities. Odinga ne oten kod jo od bura mane pako chenro ma en go ne jogo mang'ao to kod jo Kenya duto. Our 1.5 million votes in Kenya today. Mtu mwenye achali maslahi yetu, sisi tutapeleka kura penye mwenye anachali maslahi yetu, si ndio? Mambo ya aibu sana tumeona hapa nyuma. Unaona watu wakanjua wanasukuma mtu kwa wheelchair, anaanguka chini, wanamnyang'anya wheelchair, wanamwacha pale. Hayo mambo hatutaki kuona katika Nairobi mpya ambaye inasimamiwa na timu ya Azimio. Baba alinipigia simu akasema uhakikishe hizo nyumba ni disability friendly. Kisha akaniambia au wafanyikazi ambao wanaandika huko, you make sure walemavu pia wako hapo. Sisi kama walemavu tuliketi chini, tukajipanga, tukaangalia na tukaona we are safe in Baba's and Mama's hearts. Rowere mane oyorero mondo bende ne otelo ni mondo pod ne gi apisi moro mabiro rango ratichgi, ponono Odinga nyalo chamo muamara apisi kaka jatend piny Kenya. Sisi walemavu tuko na power, tuko na uwezo, tuko na fedha, ni kufinyiliwa na hii serikali na hiyo mtu mnaita Ruto amekuwa for 80 years. Muuliza amesaidia walemavu na nini? The money that we have to help the persons with disability or even affirmative action under NGAF is too little. We need to find a way to raise that money so that we can be able to help the persons living with disability a lot. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Walter Nyambaga. Weche go mag siasa podi wadhi gwenge go ma Laikipia. Bukoro ido kanyo ni jalup jalar kom ten piny Kenya. Giotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua ne otero campaigns mage mag sero ombulu ne riwruogno e gwenge ma Laikipia. Karua ne oten kod jotenda jatend migawo mar pur Peter Munya kod gavana ma Laikipia Nderitu Mureithi noketo ayanga paro mar dongruok mar riwruok mar Azimio la Umoja ni godo ponono ni giyombo e yiero mabiro. Lydia Okeo gimathoth. Ndalo machuok kende bang' welo mare kaka jalup Raila Amolo Odinga laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Martha Karua koro osekao kore sero ombulu e alwora mar God Kenya kojiwogi mondo mi gibi gigo ombulu ne riwruok mar Azimio la Umoja e yiero mabiro. Leo tumekuja kupanda, kesho tutanyunyuzia maji, kesho kutwa tutapalilia, tutarudi mpaka Wakenya walio wengi tuwe pande moja. Elimbe mare county ma Laikipia, Karua no mako break gwenge auchiel motingo Naibor, Nanyuki, Makutano, Winyo Miririe, Manguo, kod boma Manyahururu, kama no goyo poro ne riwruok mar Azimio la Umoja, komio pek weche magarita kwe, ma en achiel kuom gigo mosebedo kachando jodak ma Laikipia. Ukiangalia timu yetu, utaona ni ya wachapakazi, ni ya watu wako na rekodi ya kufanyia Wakenya kazi. Ukiona kinara wetu Raila Amolo Odinga, maisha yake yote amepigania Wakenya, haki za Wakenya, awe ndani ya serikali awe nje. Karua manoten kod jatend migawo mar pur Peter Munya kod gavana ma Laikipia Nderitu Mureithi no singo chero kembe mani alwora mag God Kenya machalo kaka Mount Kenya Textile mong'ere kaka Mountex kaka achiel kuom yorego mag chiero dongruok e county no. Hii ni serikali itakuja kuinua hali yako. Ni serikali inaweka maslahi yako mbele. President mwenyewe aliwaahidi tuanze hii factory yenu ya Mountex. Na tukakuja tukapima, tukapewa ardhi na kila kitu iko na hata pesa iko kwa budget ya kuanza hiyo factory yenu hapa Nanyuki. Na ukiangalia sisi, uangalie deputy captain wetu Mheshimiwa Martha Karua, uangalie waziri wetu wa agriculture Mheshimiwa Peter Munya, uangalie sisi candidates wote, utaona kwamba hii ni timu ya nguvu. Utaona kwamba hii ndio timu ambaye haina wafisadi. Karua bende no keta yanga paro mag dongruok mar riwruok mar Azimio la Umoja nigo mar bero ngima jo Kenya ka giyombe yiero mabiro madwe mar aboro ka bende okwayo gi mondo kik gigo ombulu ngang' ne jotelo mitudo kod mibadhi. Ukisikia mtu anaahidi bilioni hapa bilioni pale na haelezei vile atapambana na ufisadi, pesa itatoka wapi kama itaporwa yote? Muhimu Kenya hii ni kupambana na ufisadi, kufunga mifereji ya matumishi baya
mifereji ya wizi, rasilimali yetu yote iwe ni ya kufaidi hawa wananchi. Mabiro ndalario kende bang' timo limbe counties bura mani alwora mag God Kenya kamoting'o Tharaka Nithi, Meru, Murang'a, Laikipia kod Kiambu kakoroto singo duoge gwengego koyalo injili mar Azimio la Umoja. Erokamana Nyalidi Okeo kuom ripot makamano. Wechego mag siasa podi warange matimore e kwethno mar Kenya Kwanza. Kwedo ogai mar Kenya Kwanza mano William Ruto ne otelo ne moko kuom jokanyo mag Kenya Kwanza e romo mar lalruok gi johala kod moko kuom jopiny mawuok e kaunti no mar Taita Taveta komedo lombogi mondo gibi gigone ombulu e yiero mabiro. E kinde romono Ruto ne okoni po nono ni gikawo telo mar Kenya odhi tiyo kod ndalo 100 mokuongo e apis eneno ni oganda mawuok Taita Taveta oyudo pi maler. George Bati gi mathoth. Kakoro odiechieng' yiero kayo machiegni kendo josiasa medo soko e piny mar manyo ombulu. Jatend Kenya Kwanza William Ruto ne otimo limbe kaunti ma Taita Taveta kendo timo romo gi johala kod moko kuom jopiny gi geno mar yudo ombulu e kinde yiero maduong'. E kinde limbe no Ruto yango ni poni okawo telo mar piny Kenya obiro neno ni oganda jo Taita Taveta oyudo pi maler. Maji ya Mzima tu ambayo tulikubaliana kabla ya maji hiyo ijateremka kwenda Mombasa, lazima iingie Taveta, lazima iingie Undanyi, lazima iingie Mwatate, lazima iende Voi kwanza, na iwe ni maji ya kutosha mifugo, iwe ni maji ya kutosha irrigation, na iwe ni maji ya kutosha matumizi manyumbani. Hiyo program nimewaeleza, hiyo program tushafanya procurement, kila kitu imeisha. Ni siasa kidogo, siasa duni ndio imekwamisha hiyo mradi. Ruto bende oseyo siasa ma okoni othiro moko kuom chenro mane gichako kadho wadh mchumbi. Osingo ni e ndalo 100 mar telo mare obiro neno ni kuonde go mag meli kadho wadh mchumbi ojiw mar chugo tije ne jodak makono. Tutazibadilisha sheria, tutabadilisha sera, ndio mambo ya port operation irudi Mombasa. Mombasa leo ama hapa pwani isikae kama mahame. Watu hawana ajira, biashara zimeenda chini, Mombasa imeenda chini, na vile vile tuongezee ile special economic zone. Jaod bura mar kaunti ma Taita Taveta Lydia Haika okwayo Ruto mondo bi okony e tieko midhiero mag le mag bunge. Mokoni osebedo kamonjogi ka jopiny mayudo midhiero bende ok yud chudo. Watu wa Taita Taveta wanauliwa na wanyama na hawajapata compensation. Watu wa Taita Taveta wanalima lakini wavunaji wanakuwa ni wanyama. Watu wanakufa na njaa, wanateseka. Hili swala la mbuga ya wanyama tunaliomba pia linakiliwe vizuri, na tunaomba zaidi katika wale mawaziri 10 kina mama, na ningeomba waziri mmoja wa mama atoke kaunti ya Taita Taveta. E kinde romo no jatend duond bura mar PA Mason Kingi owacho ni Kenya Kwanza ema ni kod chenro mong'ith mar loko Kenya. Ile upande mwingine hakuna mpangilio kabambe ambao umekaliwa na ukatengenezwa. Wakifika Taita Taveta wanasema kwamba tukichaguliwa tunataka kugeuza Kenya iwe kama zile nchi za bara Asia, Asian Tigers. Ukauliza mpango wa kufanya hayo ni upi? Hakuna. Kaka yo mar manyo ombulu, josiasa sani tiyo kod yore mopogore opogore koting'o aput, rombe magalamoro ka moko bende wuotho e dhot ka dhot kadwaro en yudo loch tarik 9 dwe mar 8. Wan report mokel kanyo gi George Bati. Kapodone wechego mag siasa warange mago matimore Azimio la Umoja podi. Jagoro maduong' mar riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja wan Kenya Junet Mohamed okoni riwruogno onge kod chenro mar dewo wang' duond buche mantiere riwruogno e kinde gi ma ji ochomo yiero. Junet oloso ka okwedo ywak ma osebedo ni mana duond buche manigi mbi kende ema ibiro dwaro ni jopiny ogonegi ombulu, yono ma dho ngere dendo ni zoning. Every party, every constituent party is allowed to have a candidate anywhere in the country, at any level, MCA, woman rep, what is called the senator, member of the National Assembly, governor, any, except there's only one candidate that I know of Azimio that is zoned
the presidential candidate. We have only one candidate as a Azimio coalition party for the presidency. But anything below that, all parties are free to field candidates. The only thing we want to do, or the only thing we were proposing, is that so that we don't lose to the enemy because of internal rivalry, internal siblings rivalry, we can sit down and see if a candidate of party X is more popular than the other candidate, then we can negotiate. What we can do is consensus building, it's not zoning. We are not doing any zoning. What we are doing is consensus building. If we have 4 candidates and one is more popular than the other, then we can negotiate and agree and do consensus that they can leave for the one who's more popular. But there is no zoning. Kakoro woke wechego mutende kwa siasa warangi wechego matimore wechego maga do mapachuka mkono do yango ni bura mane uchungo dulo mara IBC kwa mpodo Mike Mbuvi Sonko kaka jachunge kom governor ma Mombasa kori biro winji nyaka giko Sonko se wuotho e korido magdo ka otemo podho nyinge e bura matude kotiyo marach koda pise kanen governor ma Nairobi kata kamano duon bura mar Wiper ne osewale kaka jachung mar laro tenda county ma Mombasa koro wang pontiere do kama duoko mogik igeno ni biro wuokie mar lero ka Mike Mbuvi Sonko biro temo hape mar bedo governor wa Mombasa kata oyo. Kawuok e wechego mag doho warange machielo mapod timore korido gi mag doho kama korido kanyo Dennis Karani Gachoki ma en achich mitudo kod nek mar Samuel Muvota manyocha ochiel gi magina e kar dak ma Mirema idhi med gengne e tesendo bila nyaka tarik 8 dwe manyien. Gachoki ne ochwale do ma Milimani bang' chiwore e kinde mar chiwore kende owuon e log tich mar obila mag okwach kich manodiochienga manyocha kaluwore gi milome manyocha obila ochiwo mar manye do ng'ado ni nyaka sani ibogeng'ne mondo ochiw thuolo ne obila mar timo nonro kaluwore kod nek manyocha otim odiochieng' alanga tarik 16 dwe ni mar 5. This crime was committed by more than 2 actors, Your Honor. Your Honor, the respondent before court is highly suspected to be the person who was behind the wheel. Your Honor, we have information that the respondent is in possession of a firearm. The respondent will be detained at Kasarani Police Station for 14 days pending the completion of the investigations. The respondent is informed of his right to legal representation. Weche mopogore gi mago warange wechego mag thieth e pacho kae kama pod nyakwara moga juang' midhusi mar corona pod nitiere kodwa. Kwan mag jogo mano yudi gi midhusi mar coronavirus omedore gi 3.3 seche 24 mokalo e pacho kae. E kindego ji moloyo 2,000 ne opim. Lipot mane ogol kod migawo mar thieth yango ni ji 75 ne oyud kod midhusi mar coronavirus. Kwan mar jo Kenya kuom ji 75 go ne gin 51 ka 24 ne gin ji mawuok e pinje maoko. Counties 3 kende emane okelo kata emane oyudo jogo manogamo midhusi no mar corona mano koriwo Nairobi man kod kwan ji 59, Nyeri kod Kiambu. Lipod no bende ne oyango kamano ni bende oselero ni nyaka sani moloyo ji 18,000,000 oseyudo chanjo mar kedo gi coronavirus e pachoka. Nyakwara moge juanga gi report makamano e makoro wakelo
weche manyien chenro mar piny e giko okinyi makawuono. Erokamano kuom bedo kodwa, ka wagoni erokamano bende kuom bedo kodwa kacha achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook. Jogo duto ma osechopo kanyo, Muya ma wuok Kandara wacho ni oyudo yo makare. Ochieng Jalamo owacho ni mar Nyatike asemolo mana kaka pile. Good morning Silas wacho ni Isaboy oyudo maber ka entiere county no ma Mombasa. Odhis Ndui wacho ni Omabei wachiwo yo makare. Kevin Arucho neno aka entiere Mbita Rupiny live. Niko Ndire wacho ni locked ka eno Mombasa. Wacho Medusa Onyango reloaded neno aka entiere Sakwa Bondo. Melva Nyasembo neno aka entiere Migori Pacho. Odongo Woda Sembo Jangoma erokamano enya jagot Bondo kanyo ka yudo yo makare. Victor Okero erokamano ka in Bomet Maweria. Rolex Odhiambo sedonjo kaka pile mana kanyo wacho ni gima mako dhoge mana ni sani jalup jatend piny nyalo wacho ni obiro loko katiba kobiro bedo jatend piny Kenya. Siasa dieri tek. Ford Nyang'or Kisumu yudo yo makare. Nyakora Makajwang wakaw yweyo madundo mabiro e nonro mag gazet kod nyawadwa Joyce Oduor. Kikidhi mabor nyinga Cleophas Oloch mendero Ramogi TV. Achal kagima nitie ng'ato mori kae mondo ikisa gi thuno. Tuman, ne giminyalo timo mondo Bihan kik dhi e kund dhok sani. Nono, en obro ng'e adier mar gimoro amora. Kikawo pachi maber ndi. Kare an kawuono abro neno ni pachi olal. Ine nyako mano kawo pacha to pod ijaber ahinya e ngimana. Kawo maua ni amiyi. Ing'eyo, mae en teddy bear mara ae tinna. To bende ober ahinya.